Ero kamana nyajaote ka koro watieko na ninyiso akachane ni chako dolo higa mar 1961 kod achiel nyaka sigi podi chung motegno e wachno kendo en podi yalo wach Nyasaye e yo makare. Nyiswa chike polono ni nitiere chike mane tayo chakruok mar kanise ndalono. To gi sani ere pogruok mantiere ahinya to king'iyo ni nitiere sani wathoro neno ka kanisni thoro wuok mago modhuro. Bende ne nitiere chike mane tayo chak kanisni kata chakruok mag kanisni ndalo mag higa mar 1961. Kaka Power of Jesus Around the World Church mane jatelo ne wachako 1964 October 29 to chakre sani nyaka chiel kawuono kanisa is very stable. Nyasaye bedo kodwa osebedo gi kwe maduong' malich moloyo mane luwo Nyasaye. To kotimore ni jomoko ko diro nitie joma jachino iro maduogo ke diro moko kuom gi nosedhi e polo malo moko kuom pod ngima to moko kuom gi orundore nikech ne gichako marach ka ogeage hawi ma Nyasaye. To ng'ama age ma Nyasaye to gino dongore maber kendo Nyasaye bedo ka kore. Kata no guna segwedo jomoko moa kuom akaeri kadwaro jobaba aniso wuo karo na chaka kanisa tabi malam ne Nyasaye to kendo Nyasaye tiyo kod gi maduong' kabisa kendo kanisa yo yawre mobedo maduong'. To mara ni bende ngima to gimbe gichak biro siepena ma kendo gichagere wa tich kendo kaachiel ka ogin jowasika. Ero kamana nya Bishop Apostle Dr. Washington Ogonyo Ndege ka koro watieko wach mogik ne oganda jo Kenya nyako tudo gi weche go mag lamo mago bende lalo ji nyisgi wach moikwatieko koro. Gima nyalo wacho ne nyikwa Ramogi to kaachiel gi jo Kenya duto joka mama ni Nyasaye ohero kwe. Owacho ni kwe na miu kaka pimiwa. Kwadwa mondo wabed gi chuny achiel to mama Nyasaye be wacho ni Amos 3:3 ni ji ariyo ok nyal wuotho ka ok owinjore. Nyaka wawinjre, nyaka wabed gi muolo, nyaka wabed gi horo, nyaka wabed gi genruok. Eka Nyasaye be Nyasachwa. To sama koro wantiere nyalo wacho ni jowetena ma jotich Nyasaye jodolo wetena no lam matek ne Kenya. Ska ochipo kama koro Nyasaye dwaro jotich Nyasaye adiera ma Nyasaye nowalo mondo chunywa lam ne turanie mondo kwe bedie ka onge pogruok e kindwa. Walam Nyasaye mondo Nyasaye okonywa kech pinywa nie jowadwa ok en e bwo teko mar siasa kende to en e teko mar wach Nyasaye mangima. Ok en e teko sirikal kende, en e teko mar wach Nyasaye mangima. Emomiyo kwa keto Nyasaye mbele to gimoro atimo Nyasaye biro timo kaka ondike nikech 16:1. Gimoro atimo waketo Nyasaye biro timo. Wabed gi Nyasaye mondo Nyasaye obed jaka korwa mondo okonywa kech lweny ok marwa to lweny mar Nyasaye. To Petro nowacho ni kiuru kendo rito ke Yesu Kristo Satan gocho ka sibuor magasumbi oro ka sibuor magasumbi to kwa chung motegno wabiro loso Satan e yore te kendo Kenya biro bedo apaka biro to Nyasaye golo apaka e nyimwa kata biro apaka marach Nyasaye biro golo e nyimwa mondo wabed gi kwe to wabed gi jotelo ma Nyasaye nego maonge koko mang'eny ma ok yan jowadgi ok dhaw kod joriyo maler to modimbore mobidhore manyalo kelo kwe ne thurwa mar Kenya ka. Ero kamana nya jaote kara Apostle Dr. Washington Ogonyo Ngede HC mana achiel